kendo ang'e ni kocha bro bro yango no mag adier nikech e tuke ma gitugo chien kaendi ne gidhi unbeaten iwacho ni go ng'ato nyadibich moluwore. Ing'e ni league ma pacho kaendi kigo ng'ato nyadibich moluwore mano points 15 ma moluwore. Kocha mar Gor Mahia FC e pacho ka bedo ga gi pek. Iwacho ni nitiere ilwacho ni nitiere liet moro mar bedo coach mar Gor Mahia FC. Bedo kocha mar Gor Mahia Queens chal nade? Liet moro bende nitiere expectation ma dhano oketo ne Gor Mahia ni ka wantiere jomoko wacho ni Gor Mahia en team monego bed ni ka season orumo to idho ndege. Liet no bende nitiere Gor Mahia Queens gi e sani kama otuge. Eh, mana kaka niwacho ni Gor Mahia en chuor timbe. To wabe kaka wan joma nyiri giketowa ni wabe nyaka wabed min timbe. Kamano. Eh, koro pressure to nitie kamoro amora ok anyal wacho ni Gor kende ema nitiere gi pressure. But Gor nigi gima na learn from Gor nyaka nadonje Gor gin ga mana the only word wa, three words ma en win no. Kamano. Kinyalo miye kata ok gidwa ng'e ni obiro nang'o. Kamano. Bora ni win. Kamano. Mano to pressure pungua. Ikoni Gor Mahia ka wan gi rule number one win, rule number two you must win, kotamre refer to number one. Exactly. Mano e kaka. Kamano, waseneno ka, go, ka opimo koro Gor Mahia chuo gi joma nyiri.